Ka warango higa manyien, dwe mar ariyo en dwe mabet ka seche moko imako kod chunyi nikech isebedo ka igo tiklo e pinje mopogore opogore kendo imanyo ombulu kuom jotend pinje kanyakla kod mbetre mopogore opogore. Thuolo mari mar loyo kendo chamo mong sie telo niendi dhi chalo nade? Mokwongo, an nyicho nokwaya gi jotelo madongo mag Afrika ni mondo atem kanyalo mondo adhi akony wach mar AU mondo waduoke e ndara kuma ne joma nochake ne paro ni onego odhiye, mar riwo piny Afrika mondo obedie gi sirikal achiel, mondo obedie yore mag ohala mondo oyawre, yore mag wuoth bende olos mobed maber, yore mag pur, yore mag somo gi yore mag thieth. Koro bang' kane osego mbaka aming'a to nayie ni anyalo temo. Mana alando mawuok oko, arango e pap. Koro sani wan ji ang'wen, to koro achiel nyocha oweyo. Koro wadong' ji adek. Ja Madagascar, ja Djibouti to kod an. Koro magi wan e joma koro wadhi e debe. Koro nyocha awacho ni en mana ni ka ji odhi piem to nitie ng'ama nyalo loyo to gi ng'ama nyalo loyo. Ka olowa to wabiro yie ni olowa maber, koro oduog aduoga e Kenya ka. To ka waloyo to wabiro donjo kucha mondo wadhi wati. Wadhi wati ni bara mar Afrika. To mano ok onyiso ni koro wadhi kuro to wiwa wil gi Kenya. Wan jo Kenya, ni gima jo Kenya dwaro bende wabiro mana timo negi kama wantie no. Oh, Migosi Odinga.